odiochieng' mari obedo maber, akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar Duond Mine, kama kelo ni chenro nieri en an Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar Duond Mine wan kod wende studio, adamiye thuolo mondo mi ofulnu nyinge, tich motimo gi kama owuoke eka wadhi mbele kod twak machalo kama. Machiegni ahinya e chenro mar Duond Mine inyalo nyisowa nyingi gi kama iwuoke gi tich mitimo. Erokamano Joyce, iluonga ni Easter Chieng' Okech. I migawo mar Kenya Female Advisory Organization Kefiado, to watiye e weche mar dongruok mar oganda ka luwore gi kaka piny nitiere kuonde mwatiye mopogore opogore. Koro oganda en chuo, mine, nyaka nyithindo gi rawera ma nyiri gi yowuoyi, nyaka jok moti, nyaka jok mong'ol, mondo wapuonjre weche mag dongruok kuonde mopogore opogore. Erokamano Iska, machiegni ahinya e chenro mar Duond Mine, kaka nyaka ne midhusi korona chakre pacho kaendi dwe mar adek nyaka seche gieki, wayudo ni nitiere ji mopogore opogore, obed joma mine, obed joma chuo e sectors mopogore opogore olalo tijegi. To koro nikech midhusi ma korona, koro kaluwore gi mano, ere kaka ng'ato onego bed ni, for example, kudak e ot kaka ng'ama dichuo gi ng'ama dhako, kin jalno molalo tije, ibed ng'ama dhako, ibed ng'ama dichuo, ere kaka onego bed ni kichopo e ot to maybe i break the news to your partner, ng'ise ni gima kama otimore to wanyatimo nang'o koro? Gini chako kaka ji goga mbaka, nikech ka korona nobiro, waneno kaka piny dhi, tineno kaka kuonde mang'eny ni loro. Koro gima wacho ni be ugoga mbaka mondo une ni ka gini timre kama, to tije lal, to nyalo bet ni wambe gino nyalo choponwa. So gini ok en ni en apoya. Gini ok en apoya, ji ok mano paro ni gini bobe ndalo mang'eny kaka osebedo no yware ni. To kiseneno ka gimoro dhi kuma dhi yware, nego bet ni ugo mbaka, mugo nyaka twak, ni gika kama kotimore to wanyalo dak nang'o. So gini kata ka napoya nitie gimoro iwacho ga ni nitiere gimiluongo ni savings, ndalo mane ji tiyo. Dong nyaka bed ni nitie ga gimoro mikano ga, mondo gimoro mikano ma ka chieng' oro moro biro, ama kata gimoro timre marach inyalo dhi agulu no mikaw. To kaka wadak, gimomiyo gini hinyowa kabisa en kaka ji odak. Ji nodak ni en iluongo idho ngere hand to mouth. En ma kawuono, iloso kawuono titieke kawuono. Ilose kawuono titieke makawuono, ma kiny kia. Ma koro kiny ni kia ni ema miyo wahinyre kabisa. Nikech gimomiyo onego bed ni warango kaka wadak en gimoro ma nyaka bed ni ikano. Kata jok piny machon nitie ga dero manikane ga gimoro. Dero manikane ga gimoro no nikano ni chieng' moro ma kata oro nitiere, kata ka cham niketo to oko obed maber. Dero no nitiere ma igolo mana ndalo ma gik moko nitie. Mani nyalo dak ahinya mang'eny. Kok ni kata ka cham nolal matin, tinyalo dak mang'eny. So kwa paro gi kaka ji ne dak ga chon gi dero. Ng'ato ne tiega gima timo, to dero no ikane chiemo, ma king'eyo ni ka obet ma ka ochopo e nini matin mogik cha, mano kara mano oro mane odhi alanda kabisa. To kirango kaka dero ni kan, ne nitie michamo pile to mokan, ichamo pile mokan, nyaka kodhi ma next time ni kano ga. To ng'ato en chame pile pile. Koro kwarang kaka ji nodak ga chon mane kano ga gik moko. Wan wadak ni kawuono ma kiny ikia. Kobiro to ni sawa. So korona oyuda moelo dugwa. Nikech oelo ni wan jok piny ma onge gimwa kano, lwetwa ni nono. Koro mane ema gimotimre e udi kumwantiere. Nikech koro ka tich ni onge, tich be nyalo rumore ga samora mora. Kata wan kuma watiye migawo mar Kefiado ni samoro wan tich mabiro mwatimo gi jok mopogore opogore makonyowa, samoro bende jogo bende onge gi omenda me gimiyi mondo iti. Mano bende nyiso ni Kefiado ok ti. Dong wabe pod wantiere atiea. Mano wacho ni gima ni ichano cha emitimo atima mondo ng'ato moro bende nyalo konyi mondo irangi. E dho ngere wacho ga ni e migawo mopogore opogore nitiere gimiluongo ni funding moro mar co-funding. Ma e migepe mopogore opogore iketo makata ka pesa kobiro higni 3. To pesa ni moko biro higni 3 to pod in kaka ne nitiere gacha. Mano nyisi ni nyaka bed ni ikano ga gimoro e agulu. Ikano gimoro ka moro.
mane momiyo wahinyore kabisa. Pok waland gimoro miluongo ni savings culture. So dak mwasidake ni emomiyo ji sani nitie gi chandruok kabisa. To thothni yudo ni ponono ne nitiere ng'ama dichuo notiyo to maybe en kata gi jaode to jaode ni ne maybe iluongo gi dho ngere ni housewife, onge tich motimo. To sani ng'ama dichuo ni tich odhi orumone. Ere kaka jogo koro nego ochak kata nego kaka ging'i maisha gi mambele gin gi nyithindo bende mondo gimed dak e yo makare? Adwa correct gimoro kanyo ni onge tich mane mama ne timo. Housewife ka tiere gimiluongo ni unpaid care work gi dho ngere. Mok chuli cha. Itiyo to chuli. Nikech iluoko ka deni ndiko ng'ato deno luoko. Dog deni chulo. Ka deni ng'ato tedo deni chule. Ka deni ng'ato rito nyithindo deni chule. Koro mine miwacho ga ni ok tiga gi tiyo. En mana gi dho ngere ni unpaid care work. Nikech indiko ga ng'ato to ichulo. Koro kikwano gik ma mama ne timo ga gite. Tiketo mshahara ma deno yudo per month. Kigo kwan otiyo mang'eny malich. Koro gini en mana ni unpaid care work ni ok wawach ga ni mama ni tiyo. Koro iparo ni obet adeta. Obet abeta to gokinyi ochiewo otedo chai. Mano ka dene in kiwango moro in gi chef. Tedo ni chai, ichulo kendo pesa maber malich. Oluoko nyithindo, nani, gi dho ngere, jarit nyithindo, japidi, dong ichulo ga. Koro en japidi, en jatet, mago te otimo. En jaluoko, oluoko lewni, mano deni chulo, donge. Koro mago te mwawacho ga miyo ni nitie tich motimo ga. En mana ni ok en tich ma oneno omenda, to nitie gi tich motimo ga. Koro in bende koro kiduogo kae ni ka tich no lalni. Nyakirang kaka ni koro idwa medo tich. Ame nyalo miye yot. Nikech mine gi koro kata ka ne gik ma onge go to gik motimo ga ni ntiere kaka onyalo konyore ga. Nikech maybe ene chama moro, ene gimoro motimo, matin ma nyalo miyo obed kaka onyalo kelo gik moko samoro kokikelo to embe nyalo yudo gima otimo. So mago ntiere kaka mine mantiere ga udi gi timo. Nikech inyalo chopo ot to kata kok ni ochumbi. To chumbi yudo kanyo. Koro mago ema kwa yudo ni ng'ato embe gike gi koro tich no rumo. Tije mang'eny e ot kae kwa konyre mondo koro wanyalo bet ni ko watimo gi piyo to wanyalo wuok wate mondo wadwa manyo. Mane monego timre. Nikech into koro ka tich no rumo tibiro tibet. To mama ni gigo osebedo kotimo ga sate. Koro imbe koro kibiro bet sano koro miyo gik moko bende ok onyal timo kaka otimo ga. Nikech sami wuok ga timiye thuolo ntie kaka otimo gik haraka to onyalo loso kata gi ng'ato. To sani ng'ato ntiere mobet iye kanyo to ne en garama moro ne tie kata sa lunch ka. To ni onge makoro matin manene go gi nyalo chamo gi nyithindo ka en gi nyithindo e ot kanyo. To into nitiere kaka nyalo chiemo kumidhi. To sani wayudo kata kuonde moko modhi oko ka iwacho ni ng'ani chamo nyaka chiemb nyaka nyithindo. Ni omena moro kata koyudo matin en dhogi pod mit ma iyi lach. Ichamo nyaka omed nyithindo. To nitie kaka jogi nosingritore. Ka okane orito nyaka gotieno. Koro nitie michamo matin to in koro kibet ka tiba madho chai moro nitie kanyo. Welo be wiyo wil, wendi be biro ka. Wendi be biro ka to koro iketho budget matin kata mantiere ni. So samoro sama gige timore ga ji nyaka par ni ka wan gik moko timre makoro moro mane biro ga mabugo malo ni onge. Nyaku reduce kaka ji odak e ot ka. Kata chiemo mano chamo ga landa ni kawuono itedo chapat gi mo machal kama chapat en odiochieng' 3 e wik. Ipunguza makata chapat no samoro nyalo kata lal. Nikech mondo punguza garama mantiere ga pile. Koro mage ma ji nyaka par to twak nyaka goga. Nikech wacho ni tich to dhi rumo ka. Nikech mano to nosing'iswa hint ni tije dhi rumo kuonde molor. Nosiwach ni kuonde gi dhi lor, kuonde gi dhi lor, kuonde gi dhi lor. Koro nyaka bed ni go twak ama go mbaka. Ka ni ka olor to wanyalo timo kama. Mage makelo shida e udi. Erokamano, we wakao yoyo matin.
Ajara Malulu TV wabiro kawo yoyo matin kayo to biro duoge tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kodiochieng' ma kawuono e studio marwa wan kod Mikai Easter Achieng' kama bende watwak e yore goeko ma bende ji ariyo mosedonje ke nyalo medo dak e udi e yo makare kata bedo ni gilalo tich nikech midhusi mar corona. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama indi iska yudo ni seche moko kata nitiere families moko gi seche gieki yudo ni maybe ng'ama dichuo no olalo tich to ng'ama mama ni kapo no timo kata maybe white collar job kata tich mamoro pod odhi mbele gi tije no yo makare. To koro yudo ni ka dichuo ni endi odong' e ot kae to maybe onyalo bedo gi like joma dichuo ing'e ang'eya kaka gin gi that pride ni ene manyako provide ne family en manyako timo ang'o to sani onge yuto moro amora koro bet e ot kae owach ni odok e square zero. Ere kaka onego bed ni okop up kata bedo ni koro chiege ma owach ni ponono en koro en gi nyalo mar providing for the family. Onego bed gi lit no ni jaode koro loe kosere kaka onego gidag e yo makare. Iwacho ni kata Biblia wacho ni yudo jakony. En jakony. Onge ni provider. Kikete wi ni provider to odhi bedo matek. Nikech kata wawach ni kit gitimbe bancho luon. Ji tene timo ga gik moko mopogre. Nikech bedi wacho ni lwedo krom. Samoro indi nyalo bende ni malweti bor kanyo to kinyene bende odhok matin. So mane mo wacho ni mondo gibed ginyalo giloso ga nade. Nikech ka en miyo matiyo donge kan uwinjore chon e gini wacho ga ni sama uwinjoru sama uromo nuloso nade nurangoru karakta mar ng'ani mung'eyo ni ng'ani kata ka pesa onge to wanyalo dak nang'o nikech mage gik ma ji nyaka none sama ji oromo ni ka gimoro timbre kama inyaka irang ni ng'ani samoro sa stress odhi timo nang'o donge magi ji bedo go mondo ing'e ni ng'ani sama en jok moko pachgi lal ka stress ochopo ma ok onyal paro so king'e ni mae ng'ama idak go tine ni stress biro uchako wacho chone ni kapok stress omake ma pache olal wachak loso gima koro chuo moyudo sani ma samoro mama ni ema tiyo to en onge tich weche ma wayudo mang'eny ni samoro kata sama koro tich orumo ni to koro miyo ni dwa chako menyo waseyudo chuo moko ma koro gin giwacho ni mama ni koro dhi chudo nikech koro dhi loso gi jok mang'eny odhi loso gi akena ng'owa odhi timo ang'o oko kanyo mine moko to bet e dhoot gik machal kamano koro idonjo gik ma weche machuoyo chuny ng'ato ma kata kodhi dwaro kanyo ok onyalo dhi nikech in jauso ibuso ni mine kende koso ibuso ni ibuso ni ji so mage mosiyudo ni nitie kuonde moko ma kata idwa timo ohala moro ting'isi ni bed iwuotho to ohala onge ohala tek ni ji te nikech kata chon kata ka wach ni iuso peanut butter dong en peanut ema iuso chon ne ji nitiere manyiewo gigo ahinya to sani ka in chiemo michamo ibo nyiewo peanut adiera nikech mkate pok inyalo afford koro gik mani timo go samoro pesa dok chien to koro kiwuok inyalo budho mok iyud pesa ma ng'ato nyiewi odiechieng'no to koro ng'ani to chako penji ni kuonde miwuotho go be onge gima itimo en mana chwo ema dhi neno kanyo koro donde gi miyo kata chuny ng'ato tho to koro kiduogo ka tungni nitiere ei ot ka nikech ng'ato ok par ni sama covid obiro ni weche tek ni ji te kata ng'ama ne nyiepo no bende weche tek ne nikech maybe en ng'ama tich olal ne oko kanyo koro gik machal kamagi mowacho ni nyaka ji chak go mbaka mondo giparre niya covid ok dogi
ok odhi rumo, en new normal, en kaka dak manyien, kaka nyaka wang'i gi dak manyien. Koro ji nyaka pari ni kata ka nitiere gik minyalo timo matindo tindo. Jok moko nitiere kata maybe ni driver e kambi maduong'. Nyaki lok pachi mondo ipar ni kata ka en driver mondo irang kata ni kin drive e kambi maduong', kambi no lor. Skills mane yudo kanyo inyalo timo ang'o? Dhi kata kamoro mondo irang kane in gi kamoro matin mane inyalo kata pur kanyo. Kata kinyalo yweyo ni ng'ato kamoro ywe kanyo. Pesa wache ga ni mae pesa ja ywecho, ma en pesa sonko, ma en pesa ang'o? En pesa. Nikech gimidhi nyiewo go mkate ka en 40 shillings, obed ni en pesa mane wa ka ywech, en pesa. So gik machal kamago ni wan gi character ma ng'ato ka nene kiwango mamalo e tich, particularly jok ma gidho ng'ere wacho ni white collar job. Sani koro koduogo e blue collar jobs gi en ok odwa ni mano class ne. Ok ochopo mano ko kiwango ne. Koro bet ja class. An ang'iso ga ni ken ywecho tadhi yudo pesa. Ywecho no ema dhi timo. Ken pur tadhi timo pur. To yet wan gi lope mang'eny manindo. Ng'ato parre no do dak town to maybe onyalo loko pache modhi rang kata kamoro matin ma oko mar town to nyalo tiyo motim gik moko. So kata kirango sani iyudo ni jok mantiere dala ema ko ni jok mantiere town chiemo. Nikech dala to gik moko loth. Ok idhi tim mano nikech moko ikowo to moko giuso. Koro nyaka wachak loko pachwa. Gima chandowa kar Covid ka en loko paro. Wang'iyo gi gima iluongo ni white collar, ok ipar kata ni nyalo timo gimoro opogore. To ema gite nyithindo ema bedo ga affected ni ka jonyuol te olalo tich kata ngima koro ok dhi maber nikech Covid. Ere kaka jonyuol gi onego bed piny gi nyithindgi mondo olernegi ni sani en kama ema timre to ngima nyaka dhi mbele. Pod wadok e kaka ne odongwa. Ka ni dongo kuma ji ok go mbaka, imbo kibe go mbaka gi nyithindi. Nikech ni dongo kuma nentiere koko, ma ka en gimoro to en mana duol makwiny e koro kiwinji. Iyudo kuonde moko e udi moko ka jonyuol biro, nyithindo obuok ma oling' thi, to ka janyuol onge to otugo miwuoro awuora ni en ng'a. Koro nyaka walok pacho mondo wapare ni e dak mane mwadwa dak. Nikech kodwa dak gi nyithindo mondo nyithindo obed kodwa thuolo, wamenyo wabed thuolo gi nyithindo. Ming'is kata nyithindo ni owada ka ni chamo ga ka ni ne ot michamo sausage pile, ing'iso ni sausage no dhi lal nikech gima kama. To dhi nyithindo bo ng'iyo go. Ka iloso kodgi ming'iso gi gimbe gibo chako ng'iyo ni samoro gimoro ma kama nyalo timore, to ka gima kama otimore to nyaka ibed ni gigi idhi weyo matin mondo wabed ni pile tinyalo chiemo. Koro gik ma kamago jonyuol be nyaka bed ni nyalo loso gi nyithindo kata ka jarit, nikech nyithindo to kodak gi jonyuol, odak kata gi jarit. Jarit ni be nyalo bed ni obed thuolo gi nyathi mondo nyithindo ong'e ni gik moko lokore matin. Koro nyaka idhi kamoro matin mondo ubed ni unyalo yudo gini pile. To jonyuol mang'eny gi jorit mang'eny ok goga mbaka gi nyithindo. Koro nyithindo gi bende paro ni en mana kawaida. Koro iwata ata gik moko to ikia ni piny olokre ama gik moko opogore. To mage makelo tungni mang'eny. Nikech koro ichako go nyathini to en no kiaga ni ang'o ni kara nitie kaka nego bed ni ji dak. Emi yudo kata ka ng'ato wang'o lwet nyathine, nikech maybe sama ni otedo to ni nyathini kech ne kayo, to ni chiemo mani kano sapa nyathini ochamo. Donge sineno media kogondo ni ng'ato wang'o lwet nyathini to nyathino kech ema ne kayo. Koro wawacho ni gik machal kamagi nyaka wachak loko pachwa mondo warang kaka waloso gi nyithindo mondo gik ma ng'ama duong' neno ok ikel shida ni koro nyathini emigoyo ama irogo ne nyathi ma nyathi winjo marach kabisa. Mage monego wachak loko pachwa kaka gik moko timo. Mane mibo yudo ni nyithindo gi nikech sani sa Covid ni nyathini bo dhi rango hocho kuom ng'at moko nego omany. Nikech ng'ani bo loso kode maber ama ng'ani omiye nyathi chiemo moro matin to loso kode to mano hocho no mang'eny iyudo ni hocho ni riwore gi gik moko mopogore. Koro mage monego warangi. Koro ka wadhi ka watieko un kaka kefiado, en advice mane munyalo miyo jogo modak e udi to sponono tich okethore negi to maisha dhi matek nikech Covid-19 ma okwane karumo mapiyo pacho kaendi? Gima nyalo nyiso ji ni nyaka ji lok paro mondo upar matut gima inyalo timo mopogore.
Kani dhiga tich to tich orumo, tie gima inyalo timo. Wasineno jok ma kata sani loso mandas to ok los ga mandas. Ka ne lweti berie mandas, giuso nyaka mandas. Ji oloko kata kuma ne dhi ka in gi duka. Aneno ji sani internet, ji uso gik moko nyaka e internet. Nikech duka kuma ne use ok inyal chulo rent. To dong giki inyalo use tie dhodi. To inyalo kelo koro ji biro to uso. So gik moko ji oloko ma itimo gigo mopogore opogore. Ka nitiere duka mane ikombo mar lewni, mane kama ne kolesha mar lewni, to inyalo wuotho kaw gigo iter kuonde mopogore opogore. Nitiere jok ma bo gochoni, ka gochni to manygi. So ji osiloko pachgi ma gik moko timre mopogore opogore. To tich to lal. Kata kama tin moko nyalo paro mondo lokre, nyaka wachak koro penjo sirikal. Nikech sirikal bende tije en mar creating work. Yes. Labor. Dong tiere jok michulo ni labor office. Jo labor gi nyaka wachak penjo. Ni no wach ni economic justice nego ne bi ni ji. Tiere economic recovery package monego ne bi. Odhi kanye. To chopo ne ng'a. Nikech kuonde motim opogore opogore, sectors mopogore opogore gi, nyaka wachak penjo jok mochung'nwa. Manago ni omenda mwachulo ga ka tax. Ushuru ni dhi kanye. To kodhi kumoro nego bedni pesa moro nyalo biro nikech tiere gik ma kochopo kamano. Tiere gima iluongo ni cash transfer. Social justice nego bedni tiere ka. Monego bedni iyudo ni jok mok nyal kabisa kaka ute mang'eny sani ok nyal. Sirikal nego bedni konyo ute machal kamago. To gima chandowa ni sama kata kony ni biro. Ma gi jok ma hata ng'eny kae bende. Iyudo ni gigi ok dhi kuom jok monego dhiye. So gima onego wach ni wagol duondwa oko mondo wawach ni sirikal ni gini hinyowa. To kuonde ma pesa biro ma government nego bedni kelonwa pesa matin matin. Nego bedni tiere transparency and accountability e kuondego. Mondo pesa monego bi ni japiny oyang maber mondo bi ni japiny mathagre. Kik mi ng'at ma ok nyal. Mi ng'at mok nyal to ng'ama nyalo to we oko matin. So this issue mar cash transfers gi nego bedni rango ni ute ma ohinyere kabisa gi. Nikech sama girango ga population dong ging'e odi. Dong ging'e odi kaka chal. Census dong otima before COVID. Mano nyiso ni ging'e status mar ji. Nego girang mano gima penjo the government. Girang ute mane nitie mapato mapiny mondo ginon ni kuonde gi ji chal nade. Mondo girang ni ushuru michulo ga ni nyalo konyo ute mage kamago mondo kony ji. Nikech gini dhi bet kodwa ndalo mang'eny to kako odhi ni ji dhi negre. Nikech koko gi tungni matindo tindo ma wanyalo loso amongst ourselves. Erokamano. Ajara Malolo TV de wagomba inyadhi mbele kwa tuwak machalo kama indi lakini sama nomiwa wanno ka osemayo wawango gikanyi mwachope giko chenro mar duond mine mabende ne waiko ni Lolo TV otieno makawuono ka odiochieng' makawuono thuon wach mabende ne wawuoyo e wiye en yorego eko mabende ji nyalo medo dak e udi e yo makare kata obedo ni gilalo tich nikech midhusi mar corona. Oriti masani nyaka kendo warome chenro machielo. Nyinga Joyce Oduor. Erokamano.